Mwalimu, Yes. tend jatend piny Kenya William Ruto sani donje higa mar 4 ema ne gichak gibiro gi wach mar SHA. Ywak ma kamani ochakore karang'o? Lydia, ing'e ni higni 4 mokalogo jatend piny mar William Ruto ne ok osiko gi wach mar SHA. Wach mar SHA ni nodonjo ne jopuonj maler higani. Koro jopuonj ne waromo gi jatend piny higa mokalo dwe mar 9. Kanyende mana weche mag SHA gi owuok. Nikech nopenjo jopuonj ni to umor gi kuma untiere sani. To man cha bende ne gi koko matin. To ne en gimoro ma ne wasing'iyogo. Ma un makoro noyie nogolo. Koro jopuonj koyudo ni dwa golgi to giwacho koras ni golwa ka. To wacho ni ang'e gima dwa timo. Tema koro othung'owa gi SHA ni. To wan kaka jo union wadagi ni wewa thuolo matin kik wadonj kaendi sani nikech waneno ka capacity mar SHA ni pod ok wane ka oromo ahinya. Koro ne manende manotimore. Koro ne ok en gima ne wachano ni wadhi bedogo. To norwakwa, koserwakwa to wawinjore ni gini dhi bedo maber. To jotend jo SHA gi Ministry mar Health ok osetimo maber nikech platform ma gitiyogo seche mang'eny ok en gimoro matiyo. To bende nitiere osiptende mang'eny mosebedo ka dwan mana mondo okwal pesa jopuonj. Koro iyudo ka idhi e osiptal tinyisi ni ise exhaust cover. Mano endo gima ne safeguards mane the cover nosekawo. Koro kwan nocha 2 days ago ne wawuoyo gi minister kendo awuoyo gi CEO mar SHA ma wawinjore ma wasign a document moro ni document ni makoro guiding nikech gimoro ne gisiko go e weekend mano kapok weekend oromo ne gisiko gi wach moro ni capping, nitie gimiluongo ni capping. Japuonj ka nitie daily visit to nego bende ni en exposed to 10,000. To osiptende moko ne ywete. Biyudo ka outpatient ka japuonj odhi tiyudo ka hospital moro matin ma kata Nairobi Hospital oseng'ado 186,000. Koro manendo ka kidok e another hospital the following week tinyisi ni se exhaust the outpatient cover. Koro magi gin gik midhiero mose donjo ka. Koro nwawinjore kodgi maber ni capping mana gigolo from 10,000 ma giketo 1,200 gi 2,500 nocha ne gigolo oko. Do hospitende moko ne wacho ni jopuonj mondo chul ne gimo ni copay. Giche ni ka ise donjo hospital to yudo ka thieth koro ok nyal timni kaluwore gi pesa ma in go. To nitie pesa mimedo. Koro mano biro nyiso ni gigolo oko. Mano cha gisie ma gisegolo oko mwaketo lwetwa. Koro nwachako winjore kodgi mondo scheme ni obed run well to nyaka umi ji capacity. Ukawo pesa wa mang'eny to kendo manage a very big scheme. Capacity monego mi jopuonj en mane. Wasewinjore kodgi ma kiny godhiambo waseluongo secretaries watema branches 47 Kiny wadhi kodgi workshop mondo jo SHA onyiswa wadhi yudo up to date feedback midhiero magi manitiere mondo koro jo SHA oa gi gima jopuonj dwaro mondo tim mondo ka koro kotimore to wachgi. Koro wan gi dala 2 mar workshop kodgi. workshop nochako kiny. Town matin miluongo ni Naivasha. Yeah.